keche wane lwasi mar chik manitiere. Governor, ni dhi nyime kane pok wakao break matin. Wamede weche ariyo mondo awene jai boserita inya. Yes. Mano emit mbaka. Nikech sama koro wawuoyo ka jowani gi kuyo, wawito jatelo maduong', wawito chuny telo, yo ma ok owinjore. Victor, to seche makamagi bende ma wawacho na adira nyaka wachi. Nyo aneno PS Dr. Raymond Omolo, gi statement mano ochiwo. En jagoro mochung'ne arita maiye. Nyo wuoyo kaka ng'ama jatelo kendo wacho ni wamiyo obila thuolo mondo tim investigation. Maparo ni nyo oketo gino kama owinjore. Mak mana ni bende koro en thuolo ne Dr. Raymond Omolo kaka ng'ama in charge mar security. Kendo ma owacho maonge diemo wa. Ni arita kwe osebedo marach ahinya Kaluo. Obila oseng'iyo gi jopiny. Kuonde manyocha jogi goye report di. Nikech yudo ka nyaka koro okawo ngima mheshimiwa yo moko winjore eka koro ji wuok oko wuoyo. Jogi bencha gin gi thuolo ma ginyalo wuoyo godo chon. Benyocha gigo report ka police. To benyocha gigo report ka police. Police notime ang'o? Police notime ang'o? Mai moncha na nyisi ni kuonde moko osieso ng'iyo gi ji ma jogweng' luonge mana no Odhiambo. Odhis. Kitim na Odhiambo. Kemanya kutoka jogweng' luonge mana Odhis inade. Kogiko Odhiambo ineno Josi. Josi bende nyakutigo ya. Koro ibiro neno giko gik saa 2 Odhiambo to gigwonyore mana gi jokuoge ne ka gidhi manyo kuonde ma wine and spirit nitie gi kuonde minyuoe chang'e kor gweng'. To weche mag security gi Victor sani Kaluo ikwalo dhok tikete probox to dhok be OCS nitie. Nyo ogik nade ma koro dhano hinyore ipuro umgi ka koro jogi duogo ywak mana ka mheshimiwa osetimo ang'owa onge. Mar ariyo jotendwa gima koro nyo ywak e liendni. Juma ka gidhi kama Raymond nitiere kor gweng'. Weche mag security gi ng'ama wacho onge. Iwinjo mana ni Rao Nyadundi daga minga. Rao Nyadundi daga minga. Rao Nyadundo daga minga nade to ji hinyore e gweng'. Iwinjo ma kipakore en mana praise and worship. To kidhi Kisumo sani japicha biro koni ni gin kaka jomodak machiegni gi Kisumo kidhi but Mamboleo ka kogi sariyo tikoni ni kikiduog modeko. Piny rach, security rach kamora mora. Mae en miyo kuonde michuo ji gi pala titime gigi. Kore momiyo ka ker nyo oloso udongi randa. To mbadi bendo chako loso. Ni to dongen pulo ma wanyalo ng'eyo ni weche mag arita kwe gi chalo nade Kaluo Victor. Omiyo oken gima onego bed ni ng'ato ketie siasa. Nyo bedo na malit kaneno ka jotelo ma nyo ochopo Kong'ondo Were. Wuoyo kendo keto siasa ka giwacho ni liel moro nyo otimore kamoro. To siasa no gore ma jo UDA nyo biro. Apenji ng'ato kotho ok dong dhane motho. Wach mar UDA onge ka ji otho. Ka jo ywak to jo ywak te. Ong'ondo nyocha ka chiwo basari to chiwo ne jo UDA nyithi UDA to chiwo ne nyithi ODM. Kanyo kisebede jatelo to koro ok ng'i. Victor. Mai manyisi gima jai wacho ma pod aduogi. Ni jatelo ntiere levo moro magik makoro number 1 irito levo. Ibedo gi horruok. Kata ka mirimo maki. To ntiere weche moko mokinyalo wache lela. Victor. Ntiere weche mang'eny kata mana wan ka moko wayudo. To ntiere gik mang'eny moko nyalo wache yamo ka. Wang'eyo mathoth malich. To moko waging'o wadok e tok tent. Emomiyo kata mana sama ne wawito Gerald Otieno Kajwang'. Motho apoya nono ka kindi chiyo gokinyi to setho. Ni neno ka jakom no kungo dhoge. Kendo dhano gombo to ko wach wadhi e ndara ni Kajwang' onegi. Ji gombo weche go sechego. E gweng' kuonde mwadake gi Victor kata mana ng'ate mo hinyore. Tiwinjo ka anyuola ni kore ming'iyo ne Odhiambo no osieme. Ng'ama kama no osieme to kinono gigi to samoro yudo ka tiende gi gatach gi onge. Samoro kata mana wala mane walare gi jey. Ema jey otamore miya gini to kora nwang'o thuolo no. Koro mae momiyo ga obila thuolo mondo tim nonro. To sama ing'ama jatelo imuch ni wuoyo kiwacho ni wachich gi jey iketo ngima jey kamarach. Ma jomoko nyalo wuok to dhi koro chuo jey gi pala kuom ranyisi kata chuo nyango kata iwang'o dala ni nini mwachich kodi ni timang'o itimo gini. Mar ariyo kata mogik Victor en ni to mheshimiwa Kong'ondo Were ni nyiso ni nitiere gap kata fuok e kind jotelo gi jopiny ma gitelo negi.
nikech ineno ka gini okaw dakika adek. Aparo ni sama gino otimore kose chako penjore karwa kacha, tagocho ne Ken tapenje to piyo piyo agocho ne Felix Oburu manyocha en achiel kuom jok matiyo ofis mheshimiwa kijana matin ma Ken wacho kendo watimo ne mos. Apenje to okanyise ni mheshimiwa wacho reno, apenje to jatendi ne ni Nairobi mondo akwonga winj mo nini e Nairobi bas gimoro wanono kai wabiro winjo mondo ing'e kata kaka break information. Koro Victor kikipo ng'ato gi wach Ken ogocho na to omen to chalo nade yes omo wach ka jeri sa Nairobi ka jeri ko kani irome wach mondo itiek gi wina adier otimore adier. Koro miyo jotelo gima timore Victor, jotelo kasama gima kama otimore to jogi te Governor Gladys Wanga jogi te mayuak ni samoro nyo mheshimiwa ohinyogi kata jogi mheshimiwa moko ntimo wano kwa ng'eyo. Itemo wacho ni dhok moko ni koro wanyalo ng'ado tudruok e kindwa gi broadbase ne. Gin weche ma ok odonjo. Ka broadbase to poka dhiye. Okay. Ka broadbase ok adhiye. Adhi mana e jogweng'. Abire. Tadhi mana e jogweng'. Adhi mana e jogweng' manyo ywak. Ma samoro ikech yino kaka gichodhi ni to ji osechako diro wach ni kan idak gi ligangla to imbe ibiro tho gi ligangla. Weche ochako dirore. Mineno statement ne ODM Secretary General Sifuna wacho kanyo en gweng' moro yo Western kocha to wacho ni diponi nitiere pogruok e kind oganda gi gang'o. Aya statement manyocha Kaluma wacho itene godo bang' documentary mar BBC wuok cha ko wacho nonego piny owacho mar Kenya timang'o Malices mar BBC. Yes. Odine BBC kaluore gi weche maniti. Koro joka ne wacho ni ka jotelo to kamano to kare kaka jopiny bende timang'owa. Koro magi nyiso ni jotelo bende nyaka winji chik itgi gi winjgi ma jopiny timo nade wacho. Mae momiyo sama koro ineno gini dhi kama dhieni to en ni wageno ni Raymond gobila duto biro koro tiyo gi thuolo ni mar timo pedha mondo dhano wuogo kondik statement mopogore mondo jok ma samoro wacho ni no muom nyambi gi oko ka gin be ginwang' ratiro. Jok manyonego mheshimiwa Ng'ondo Were mondo bende maki mondo familia mar Ng'ondo onwang' ang'owa onwang' ratiro kaeto piny igero gi kwe nikech ratire matimo ang'owa ema gero kwe. Ok dang' wabed ka wawach ni konchiel rach konchiel ber. Oganda Luo te nigi ywak, piny omoko jok matindo ka nigi ywak mana kaka madongo gi bende gang'owa nigi ywak. Erokamano ahinya. Vijay mana mapiyo piyo e weche mag insecurity manya